Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga owacho ni okang' mabende ne okaw mar riwore kod jatend piny migosi William Ruto ne en kaluwore kod midhiero mabende nokwako pacho kae higa mokalo. Odinga olero ni kaka jasiasa marahuma e pacho kae ne oneno midhiero mabende nokwako pacho kae kendo ne okaw okang' mano matiyo gi jatend piny migosi William Ruto mondo mine gitiek liet ma siasa kendo kelo dongruok e pacho kae mangima. How did we find ourselves together and why are we here today? In life of a nation, there comes a time when danger knocks on the door. As leaders, we are supposed to scan the horizon, spot the danger, and act to subvert that danger. In 2024, we understood that the dark clouds that were gathering over Kenya could have been exciting, but they could also mark the end of Kenya. Raila omedo ni okang' mabende Ruto ne okaw mar riwore kode osekonyo ahinya e tieko wichkuot mabende piny Kenya ne nyalo yudo e kind pinje mamoko. We came together to create an environment in which we can discuss our issues and differences as people of one nation. You know, and as you know here, there are countries that cannot discuss their issues at home. In my life, I've attended many meetings in London where African leaders are ferried to foreign capitals from their own collapsing countries to discuss issues they cannot discuss at home. Go together to spare Kenyan that shame. Migosi Raila bende koro dwaro mondo ting' mar rango kaka governors tiyo kete lwete MCAs olese kinde romo makanyakla e kind duond bura mar ODM kod UDA. Raila wacho ni ting' mar rango kaka governors tiyo konego beda mano ma senators. Bende owacho ni senators osebedo ka ketho seche gwelo governors mondo mi ochope nyimgi kendo duoko penjo e wi gedo mag pinyni mamoko kuomgi onego beni timo kod sirikal mamalo. Raila koro kwayo mondo mi med counties omenda mamoko ne chenro mag dongruok.